puoch ne Maureen ma bende en jaus rech nikech gin ema giting'o idara mara ni malo. Ang'eyo ni ji mang'eny nie ohand rech. Anyalo paro Anyango nitiere Kenyatta Market kacha. Oseloso reputation, ng'ama dwaro rech nyalo dhi ir Anyango. An gi jo ohand rech e dho nam mar Lake Victoria, joma chalo Aluoch gini ni e dho nam Kindu kanyo, joma cha gitimo maber nikech gitimonwa giting'o nying rech malo. To kabiro e gima iluongo ni value addition, rech oting'o gik mang'eny e iye. Ma emomiyo wadwaro ni mondo wanya ohand rech mondo wamiye nengo e ngas mopogore opogore gi kit gi lemo mag rech mopogore opogore. Ang'eyo osiepna miwacho nyinge ma tiyo gi rech mondo olos gik mopogore opogore machalo wuoche, machalo bag, machalo sitadi, gik mopogore opogore go. And en chikwa kaka sirikal mondo wane ni wanyalo miyo rech nengo moromorego mondo ji mang'eny obed ka yuto kuom rech. To yudo chiro mar gimoro miyudo kuom rech maredi ema tek. Asedhi kama iluongo ni Victory Farm. Sama gigolo i rech, pare i rech, nyimbi rech, nigi chiche kando. Nikech gino loso mbolea mani nengone ni malo mogik. Aya, sama gigolo gichwero rech scales, ogakla mar rech nigi nengone yore. Chok rech nigi nengone yore. Pien rech nigi nengone yore. To tong'ni ne ni nyalo bedo kama ikoe ni yawa ka ang' usechiemo to uchokna chok rech ukela. Inyalo bedo gohala ma duong' kabisa. Mak mana ang' wuoth e miere gi ema ang' nochandi. To kinyalo bedo gi system michoko godo gigo tibiro yudo. Koro ohand rech ng'eny e kidienje mopogore opogore. Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo watiek chenro ma kama achako di Maureen gi wachni mogik.